apenjo kamama gima chanda ahinya. In case ni ruling obedo tarik 25 dwe mokwongo higa manyien 2025 ni. Yes. Be wabro bedo gi commission obeni, okay, assuming ni case ni sirikal, okay, mantie court ni, ochiwo ler mar loso selection panel, yes, mondo gichak ng'wech. Gin gi thuolo maromo nade mar manyo commissioners, to commissioners manyien go nigi thuolo mane mar timo ikruok ne yiero ma 2027. Mano penjo maber. Kopo ni wayudo selection panel wawinjore ni kawuono. Selection panel, the second schedule mar the IEBC Act olero maler ndalo monego bed ni gitimo godo. Mokwongo president ko receive names mag selection panel. Obro tero nyingegi ne parliament. Parliament negi roughly around 21 days. Mondo gi vet godo this membership. Mondo gi orne the president back to appoint the selection panel. Yes. The selection panel ni kocha kutich kawuono. Gin gi only 90 days. Ndalo prochiko mondo gi conclude godo, mondo gi orne president nyinge mag jo IEBC mag setimore nade giseyier. Gini oken gima tek ni mar nitire selection panel mane nitie mar mukanda cha momiyo joge kata mana 90 days ni okonego be ni ka gin jo maber mane gi chuny Kenya 90 days okonego gitieki ni mar the Makanda team no setimo some bit of preliminaries mane giseluongo kata mana invitations makoro gibro mana re-advertise the invitation mondo giluo ewi jok manosetimore nande manose oro nyingegi mondo giyier magin ka gidwaro to 90 days 90 days no tenmally to and then there are so many like the kaka Elja way we said we have a meeting with the IEBC secretariat under the leadership of the legal director Crispin Owie. Ma wase ketonegi, wase goronegi when the roadmap and gikmora mora makage donjo ne to gina jok ma any little support magibro bedo godo through the Parliamentary Service Commission and the support from any other donors like other support group. We will always give them the support, both technical support magidwaro mondo gidhi mbele giti. Erukamana nya. Yes.